TV. Achiel kuom obila mayande konyo chiwo arita e piny mar Haiti owito ngimane bang' yudo hinyruok e kinde rakruok e gwenge ma Segur-Savien mantiere nyandwat mar boma maduong' mar piny Haiti. Kalore kod ote makende mogol kod riwruok machiwo arita kwe pinyno kokalo kuom komanda margi Godfrey Otunge, apisano noyudo hinyruok e kinde rakruok kendo bang'e noring kode gi kalapaplo osiptal ma Aspen Level 2 kama nowito e ngimane. Ma en tho mokwongo mar obila mawuok e piny Kenya bang' bede chenro mar rito kwe pinyno kuom mohingo higni 8. Na kijana ambaye amekuwa Haiti kwa muda ya miezi 6, na tulipokea kama familia, kama eneo tumepokea hiyo ujumbe ya huzuni sana. Nimesikia asubuhi yeye amefariki. Nimekutana na mkaidi na ameua yeye. Na kijana ni yangu. Naomba serikali aletwe hapa Kenya na mimi apate nafasi ya kuona sura yake, kuona ni yeye. Amekuwa busy, hakuwahi tena kupiga simu nyumbani, lakini tumekuwa tukiongea na yeye kwa message. And he's the only person who has a payslip with us today. This whole family is a big family, and so we look to him as a very close person and a very big helper. Musahinya ni familia wayo matini kwa mgajonga chenuli maro yimoreno ka Evangelist Dan Wodomoya ka Mombasa wacho ni walamuru matek na piny Kenya kichwacho ni gina bende koro piny Kenya dwaro en manalamo motegno no temar ukela loch Jakiranda wacho ni siasa ma Kenya ka okrum sejete siasa to gimalich ni jo Kenya to ngima oidho negi minegi nego